To jo Kenya dhi hinyore. Erokamano. Already wajumbe Silvanus moko. Osoro nyocha owacho ni sirkal ok loga. Senator ma Nandi Cherargei nowacho ni gini dhi kal kaka en no mok omede kata kom mok olok gimoro amora. Roslyn goye iye. Ing'e ni gin to ginyalo wuoyo awuoya nikech ing'e ni en sama odhi cha to kata mtoka miriembo ne okia ni mafuta pesa adi nikech sirikal chulo. Koidho ndege tichulo ne makawe nyaka matere e hotel moninde. Ja Kenya ma kawaida magolo pesa ne e mfuke matimo ang'o ema winjo pekne. To gima ang'e ni wang'ni to mana kaka iwinjo Jay Bonyo wacho ni wajumbe tich koro odong' kodgi. Speaker mokadho nosiko ga kawacho niya, budget making is solely the main role mar parliament. Gima wuok komenda CS mar treasury en suggestion mawuok kuom sirikal en suggestion. Unyalo kawo kata unyalo wito oko. Omiyo wajumbe nyalo wacho ni ma tendi sirikal okelo to watimo ang'o watamore wawite te wakelo manyien nikech sirikal chik nitie moyie ma kata finance bill ni ka gitamore ma giwacho ni ok wakadhi to chik nitie mawacho ni budget manokadho higa mokadho unyalo appropriate 20% manutiyogo e budget Budget ma sani moko. watiyogo ni kapod uwinjoru e budget mabiro ang'owa manyien Manyien. koro ok niya ni koro kowite to koro ok wabi bedo ang'owa wabedo gi pesa kama shida nitiere en counties nikech counties ema chik ok oyiene ni gin ginyalo appropriate 20% ne mineno ga ka pesa mar counties kodong' e county revenue fund to dok Dok e e treasury. exchequer for reallocation koro mano to ginyalo ng'iyo nikech ok e chieng' mokwongo ma gini olwar. Mar ariyo wang'ni jo wabunge onego ng'i gini matut kabisa to kata sirikal kik gibed e comfort zone mane gintiere nikech kata middle class mosebet koluongo ni middle class ng'e ni wang'ni ochim gi tir jok machul mayudo msara mar nus million sani koro dhi chulo osuru mar 35% manyiso ni kata kimor maber kiwacho ni nyocha an ka nyocha go mana 25 kae mm ni sano mari koro en sani ang'owa 35% ka jaodi kata nyari kata osiepni manyocha side chick manyocha inyiewo makeup ng'e ni sani makeup odhi ang'owa Idhi ketho weche mbele ka. Gik ma constitution dwaro. Wach gik ma constitution oyiego. Nikech ing'e niya, ambe atiere iye kanyo giwacho ni makeup kae ni kinde mar makeup ni raise 20 billion Billion yeah. Koro kabe gimede koro wan be kaka wan joma nyiri inyiswa ni kata sani koro kata gima wabuke wengewa gi ok wabi timo ang'o. Kuku Ok wabi kienyeji. buko. Gidwa thuowa gi welo. Gidwa ketho mudho. Erokamano. Machielo ma kendo kelo shida kabisa ni iwinjo ka giwacho gimar 3% ni to nawinjo ka ji penjo niya sukari ni malo mafuta ni malo gimoro amora ni malo inyisowa kendo niya ni mondo anind kech lakini amany ot madwa timo ang'o madwa dak Ma ok ang'e kata ni odni ni kanye. ka wakia kata ni odni nitiere kanyo to be kok adware tachula chula kogik chieng' mar retire tatimo ang'o ayudo odani koro adwa penjora ni NSSF donge atimo kamano kimede amede NSSF tang'e maber ni en ang'owa Mar savings mari. Nikech odni akia kuma entiere to ka an ng'ama timo mortgage to ka an MCA mawuok e dala tadhi e tich adhi chule nade Erokamano. Brother Colin.